mokwongo koni aput no kane oketi to an aput monego bed ni supported kata ikonyo gi experts ma dhi kendo timo ni to kaka skundni makoro sani ji obiro jotie ji makale 2,000 to en skul moro matin ing'eni mondo mi nyithindo bi donj ka nyithindo ok nyal riwore gi jok moa e kor gweng' kata pinje mamoko nikech mano nitiere kaka dhi chocho dhi keto wach par skul no bedo mopogore kata jopuonj bende ing'eni sani jopuonj ema kendo bende nigi tabu sana kiane the ministry to gi TSC Teacher Service Commission onego beni bedo kodgi gi put moro ma giwinjore ni to wan ere kaka wanyalo intervene to onego bed ni mago mechanisms mabedo supported malo to jopuonjre sana nyithindo ema nigi tabu kendo koro maduong' mapok odwaro yudi kaka miwacho ni modak e skunde monego bed ni gisome to moko bende odak e skunde mamago kia nikech kuma ne gintiere skunde gi ka oywer ute gi oywer koro gibiro kama gidwaro mana konyruok magi kadieri kwa ng'iyo ni to ere rieko mwanyalo ng'ado mondo mi mbele kaendi nyithindo gi oduoge skul ni onego wang'ine gi alternative rescue centers kaka kuonde mag center